kare koso. Trevor, anto kaja ODM omiyo kanya duoko penjo jo ODM maber. An ata paro ni gimoro ni jo ODM dwaro deputy president kata ok dwaro to is immaterial. Gima duong en ni there is no gimiluongo ni deficiency. Office deputy president be ok vacant. And so an aparo ni bedo ni jo ODM dwaro deputy president to is not an emergency for this country at the moment. Mambe ni nayo nango. ODM dwaro deputy. Ago mi okwadwar president. Giwacho ni kata president be gidwaro. So giwacho ni achiel kuomgi nyaka bedi. Ana ja ODM. Kendo well ok to